ka giluongo jofuambo gi keyo to giwacho ne jofuambo ni waseriembo jomoko auchiel mosebedo ma iketo ni chal ni ne nitiere gi tudruok moro OCS mar police station polise mane nitiere kanyo to nyinge to gichiwo to gima gichak gilero kendo ni DIG ema ne nigi ng'ur e wach mar Albert Ojwang. Un ma koro luongo gine gibiro wachonu ang'o mopogore gi ma ji oseng'eyo sani. Ing'eni duond od Senate mokwongo duond od Senate kata duond od Parliament mae kuma teko te ma japiny nitie. Tiende ni wan katiba marwa ndiko ni teko mar piny ne duto kaka sovereignty power of the people. Mano sovereignty ni wan kaka jo Kenya wan jo piny ma Kenya. Teko wa duto te ni e lwet japiny. To japiny nyalo tiyo gi teko no endo directly kata nyalo miyo teko no endo kuom jogo eko moyiero mondo dhi e od bura. Koro teko mantie Senate ok en teko matin. Teko mantiere e od bura miluongo ni National Assembly ma jopano mano kende Parliament ok en teko matin. Ginyalo ng'ado wach ka ng'ato wach kanyo endo to en wach manigi teko kendo manya kawo ne atua kar chike mag Kenya kaide tie constitution. Gima miyo na wacho nyaka luong jogi ki od bura en ni kiwe jogi oya ni wawuowe oko kuyo chonde kech chudho gima nago murane kuom rais marwa en rais marwa dose golo statement ok ni DIG o resign. DIG onego beni bedo osemaki moket e sel kuma onego wadwa ni mondo mi kata kose kete chon ne ting no ni remand en kuma iketie kapod winjo case mari. DIG onego beni osemaki nitie remand ok ni mondo resign ikete remand kose kete remand to ikoiluwo chik kitero ginde wach e court mondo oler wach ni ndie court kose make ok resignation en gima tin en ngama ne gi wach thon wach gi wadwa ni endi ma jomi wacho onego Albert wacho ni polisi onego Albert goeko ok ginjo ma neko